Noero ma Migori yani kar chung od bura noero ma Nyatike komakore kod mbalariany Marongo kod bengi mar KCB ochako ayanga tiego migepe mopogore opogore mamulo omenda mag CDF mondo omenda go eko tigodo makare. Maendi en wach mabende oyangi kod jaod bura makono ero Migosi Tom Odege mabende owacho ni okang' makamano ero biro neno ni onge pesa mabiro baro dhi timo tije ma ok oketnegi e hik omenda ka hik omenda. Olero ni tiegruok noero mabende riwo migepe go eko okela mondo okelnegi yote e tijegi kendo jopiny makono ero kata Nyatike bende oyud konyruok kowuok e omenda go eko mag CDF kaka oketnegi. Kawuono ne waromo Nyatike kane watrain jowa mochung' e projects mwagero gi CDF. Gima duong' madwa wacho ni saa ma wabedo gi projects wabedo gi training of this kind. Ok mai mokwongo to ok mai mogik. Wasebedo kodgi every year. Sama budget osebedo approved or move to the project wakelo jok machung' e projects go kamoting'o japuonj, oting'o chief, oting'o jakom mar school, to waromo kwaseromo to inyiso gi kaka ginyalo account for this money, give how this money is divided. Pesa madhi ne PMC, pesa madhi ne contractor, pesa madhi ne the real work. Mondo ging'e koro ka tich dhi nyime, to bende wachako keto the importance ni pesa ni manyalo ng'iewo resources locally mondo mi empower the community. Be ng'iewo resources locally mondo mi ka ng'iewo gi ka jowa be nyalo nwang'o pesa ma circulate e igi. Koro mano e training modhi go nyime ka tamor nikech sani koro kawo chife wakelo mbele nikech wadwa ni project moro amora matimore location chief ni e gidwol ma ka report mug school opogore ma chief omiyowa to wan gi reason monyalo biro penjo ni ang'o omiyo pesa ok otimo ma mae gima duong' wane wabire kawuono ma training osebedo godo juma mangima manyiso ne warwako groups mopogore opogore wa train ji molo 300. Koro wasebedo kwarwako gin batches kawuono watieko the last batch emoyo kono wabiro down mondo watim gibiluongo ni official closer. King'iyo Nyatike kuonde ma ji yude pi ni mabor. An kaka mjumbe ma Nyatike ung'eyo ni tich mjumbe ok en kelo pi e constituency. To asebedo kod pek nikech kuonde mwadhiye monego bed ni wadhi wuoye gi ji. Gimi kuongi romo godo kata ji kidwa dhi wuoye wach mar school. Tiyudo ka ji ok dwa wuoye wach mar school, ji oduogo koro wuoye wach mar pi. To king'iyo kuonde ma pige gi ji nitiere, samoro wan gi kuonde ma koji omo pi 10 kilometers away. King'iyo 10 kilometers gi ng'ama miyo gi nyathi. Biro chuno ni mama no nyalo dhi omo pi diriyo in a day. Manyiso ni tich ma mama ni time yode en tich manyo pi kende. Ma omiyo no chuno ma anyalo bedo mamor nikech sama na bedo godo ni asekelo pige molo 12 ba wa distribute constituency mangima. Tadwa kwanyo Nyatike ni wang' ni wayiere county government manyalo winjowa, manyalo miyo jo Nyatike pi, manyalo miyo jo Nyatike haki gi e county. Mae momiyo nwang'o ji poduogo manyo pi e constituency ka pi to nego bed ni wuok ne gi Migori.